LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakura mogi machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo lela kaka pile pod giluonga no mari nasho mari chieno jemo ne mbele chiene mineno to mbele emingo ndoboka inyalo neno ng'eya ka endi nyakura mogi wan kumiluongo ni Landos Lounge and Cafe mabende yudore Bicenta kopo ni chopo Bicenta imanyo mana iluongo ni Easy Gas idhi yudo Landos kaduong' kanyo. Landos wan gi duka, Landos wan gi chemistry, Landos wan gi kumigo e fuel, Landos iluongo ni Landos full package. Gima pok giloso mapani pod ni e chunygi en mochari to gi rooms. But kada kopo ni ati odhi matek to kuma wantiere ni nitie kaka inyalo nindo. Inyalo nindo kare mani store, wan gi stores inyalo nindo. Koro chop Landos mokwonge ne kaka chalo. Bathaka an gi jago maler makinene nyalo pano ya Tanzania ma is one of the upcoming artists mabende wan godo mowacho ni Umari wan bende wadonje music. In fact mondo miakoni ni gini koro waseng'ao jamani wuoyo koda sane twarado kode sane to biro ka magi e upcoming ma umoz wanawa ne konwa ne ologe gi 200 jatelo ini dhi chulo pesa di kapok wachako. No, anoni kumuni wacha ni ya. Upcoming dwaro promotion to loji gi so get 200. Koro ili dwa chiwo pesa di moko kapok wolo kata nyingi. A promotion koso. To mock promotion, mock platform. Ma platform. To kemi wacho ni anto yuthuru aweni Umari makama. Mano dong kuri ngeni jiwo e bakda. Wacha gimoro makang'wezi tieko kore kan Umari piny tok ber ahinya. Waori gimoro ganyo 200 yawa. Kapi kende Landos kapi kende. Kaka wach bech piny kech mama ng'ech nitie kaka mawuom bech ochako medore. Kore idwa wen wadi. Mano wadhi wacho. Do chop tawari ko. Oktamre chop. Yes, nyakore mogo yudo the first artist map coming madhi chiwo 2000 jomodong' olo wage 200. And then 200 but it's okay, that's how people begin. Wan ka indigi jangolo adwa ni kuongi chaknwa gi nyingi ikonwa ni to iluongi ni ng'awa stochi mar thum chalo nade kuongi mos jopiny ikonwa ni ya Tanzania miler kamani koso madayo mane mosekao jukumu mari kapok itimo kata album launch. Okay, an gi nyinga an Prince Isaac e kaka ging'eya e mbui. Yeah. Ichako yimbe donje dwa miyo Prince Inda competition ya. Yeah. Okay. Mane mara. Mane mara. Masani kigolo ID to wacho Prince Isaac. Apana ID to en Isaac Ochieng. Ngomono moni luonga ni Ochi yawa. Ochi wuod gi. Wuod Migori. Ngomono moni luongore ni Ochi wuod Migori. Ango miyo Prince Isaac. Dongeni koro luore bende. Prince ni I just decided to use that. Mane mananeno ka amora ka keto chien kanyo tameda Isaac no. Mok ni gini ni kopa Prince Inda, Prince Ochieng, Prince Isaac. Hapana. To Prince no, ngeni mondo mi chop mi luongre ni Prince, there is how gini no ogini. Dongeni igiti wege ngani kore ni wane interview. Kata jama. Dongeni jito ng'eny maluongore ni Prince. Koro luore gi gimbe gima ni paro to Prince no biro. Samoro aban Prince madalawa. Stochi mar tho. Okay, and music na first nagoga bongo. Mane gima nachako godo around 2016 kapoda somo. Nagoga bongo.
Koro bongo kanyo bene nigi changamoto mang'eny, dong music ti understand changamoto nitiere mang'eny. Then alafu to ndalo cha boydo ka pod wadhi school, iyudo ka in gi interest mar golo thum, but kaka inya chopo e studio iyudo ka goyi noma. Koro mago changamoto man wakale. Koro odhi kamano 2016 2017 andika wende. By then ndalo ko iyudo ka andiko wer, sani ng'eno ka andiko wer. Ndalo cha andiko wer ma nan gi books ma isendike wer opong', ma bichak indike wer opong', in gi moro be machielo. Koro nan gi a lot of songs. Koro odhi kamano ma join high school pok adhi e studio, nikech ing'eni iyudo ka in gi changamoto mang'eny, pes studio onge. Gini be samoro wazazi bende ing'eni chon cha jonyuol be nokohero gige thum gi eki. Koro iyudo ka kitimo gik moko bilago to be ok gimor godo, ok gidwa. Gin gidwa ni focus isom. Gineno ni mago gik ma distracti, like kitimo gik moko bilago kibikalo penj. Koro ben watimo gi kibakdo bende. Ichalo ng'ama kwalo. Ichalo ng'ama kwalo time. And kapok ichako thum, jogi te ne mi restrictions kaka iwacho no endo, nyiso ni nitie kaka ne kuongi concentrate school. Sombi chalo nadi? Jiwacho jothum ok osomo, umari gini sikul otamo, wan to sikul notamo wande, lakini in to koro idhi kode na kozi imbi chal kode. School ing'eni kidwa wacho ni isomo, kaluwore gi kaka ji nene ga, ineno ga ni ng'ama somo en ng'ama ochopo university. Mochako kalo kanyo motimo PhD, degrees, ji gang'o ginigo. Somo ni e level mari. Kaka an ok adhi e university, but asomo. Ang'ama ja class 8 motimo man nyaka gi certificate mar class 8. Secondary emoka join, but asomo. Koro an ok adonje secondary, lakini e level nano atemo. Iyuda. Koro ibe kichopo e beriyo. Wacho ja beriyo. Kija form 4, ja form 4. Kija polytechnic. Okay, ana tima boro ma atieko form 4. Koro mbele kone mano kadhiye. Ngine ka kore sainga. Koro yini wajo ng'awo somo ng'awo dhi university ane sainga. But ing'eni kamane kaka ji ong'e ga. Kata form 4 kanyo kaka wan gweng'wa kucho. Ing'eni kocha cha en ga kumoro ma iyudo ka ichope form 4 no tiweyo. Ineni ga maka ng'amo we school. Nikech ji te temo ga matek mondo nyithindgi otimre nade. Wan ing'eni waya nini, ana jakadem nyatike Migori. Kocha bana ji odich ni mondo nyithindo somo. Maka nyathini odhi school to wege form 4 ineno mani ketho fee. Kiterege for high school to dugo we ok odhi e university. In wege form 4 nang'o? Koro mokwongo Yani gini in gi reasons mang'eny ma podi kiwanyo mokwongo. Ing'eni ng'ato nyalo wacho ni yawan fee no bag, yawan grade na nokromo, yawan koro notek na kugigi kaji. In gi mokwongo mokwongo. Okay, ing'eni an school, an nadhi lakini an ok adware. Ineno gimoro midhi lakini koro No, I don't know at that point. Need this school lakini an ok adich kode sana, because ineno in this life an gi mentality moro mar ni an anyalo make it even without school, because naneno most of which is very true. Nikech nang'iyo kata gweng' kanyo, iyudo ka nyathi ng'ato somo to chako dugo bete gweng' kanyo, mabe kata gimotimo onge. Tiyudo ka nitie nyathi ng'at mombe manowe gi 8, lakini nowuok to duogo ka at least en gi gimoro. Koro an mentality mane an go naneno ni I can just drop out school, kata high school nadhi adhiya kibahati. Nikech ng'eni koro janyuol orido. Chuni achubaso nwasomo kwa tindo. Koro ing'eni chuni ni inenga mono dhi school to siemo school in kok mana janyuol na. Ing'eyo kedo ok da biro. Koro nadhi adhiya nikech parents, then macho yudo ka pod watindo. Koro chuni dhiyo. Koro kisedhi kocha ti work too smart, kitieko fono koro look life. An kata mana tieko fo, janyuol ne dwa nadhi e university. Ni in gi grade ma dhi e university? Grade to dan kuma dhi e university. By the way, neno brother na maduong' e university to noyomba gi 1 year kosomo. Mano nengo be ni amba dhi the other year. Man naringa dala ka university no kadwa. Awacho nadhi manyo ngima Kisumu.
Ingamoringo aching. Dong yene nadwa manyo life na achak life chon. In poriko ni the university. Koro mago gik manentie. Bas noyudo ka bende dream mar music chane pod an godo ka sana sana. Nadwa ga na team music. Ma kata kana ringo ka dala, nadhi asomo DJ. Ya mano. Nadhi asomo DJ matin tachaka duga wera godo nikech Kisumu kachacha ido ingeni janyuol ko were kodi kisetamo wang janyuol tido ko were ga kodi koro oweni kare in many life ni kono piny ne puonji Ma ini ngamotamo wang janyuol. Ok ni atamo wang janyuol koro ingeni school kanye mane bagowa adwa na chak life na amany life janyuol mende dwaro school koro ido kana ringo dhi manyo life kocha koro itimo gimoro amora mobiro. Koro in short ngama ne obiro owacho ni no an jopuonj osepuonja mang'eny weri koda piny koro chak bende opuonja mondo koro ang'e life chon but osekonya. Joma wacho ni piny ne puonji one of the students mag piny one of the students mag piny akeni ni yango but en very senior student ma ng'ama dwaro join piny sikul inyalo tudori gi senior ma student senior mar piny. Koro Kisumu bede matin irnga. Okay, Kisumu kana dhiye nadhi kenda an onge ng'ama notera Kisumu. Koro ka dhi Kani nan chokora ne an street ni dhi donjo. An kaka nadonjo an ing'e na ng'ama ojipanga by the way. Ang'ama nojipanga kata kana dhi Kisumu najipanga. Koro nan gi pesa na mo matin. Kadhi kacha tachako life but koro na wede na be nintiere kocha but nakonga dhi abedo kacha for 3 months ka onge ngamungi nan Kisumu koro the following month after 3 months koka neri na ochako winjo ni an kanyo to gimanyo na tich achako tich kanyo koro ngeni sama na dhi achako yudo tich na chaka duga we music na wera go kabisa na duga acho ni koro ada focus e manyo pesa nikech ngeni music bende dwaro you have to invest. Koro nachaka duga wera gacho ni anadwa focus ada manyo pesa monda timra nade I invest godo. Nairobi. Nairobi koro ya Kisumu. Okay, koro Kisumu by the atie I think 2 years. Kati atie kampuni. Koro bang kanya chaka duga neno ni Kisumu onge pesa. Nairobi man gi pesa. Koro nan gi savings tabiro tachako life Nairobi. Aneno ka sane ler. En joma ler makijende ka un kama. Samoro inyalo konwa kaka utime forex. Mami uler kama. Ato forex tabija winja. Tumbe podo Kenya wacho ni sani nyalo mi gine. Ere kakitime. Ngeni nangi kata kakirwakuri from top to malo kocha bwana kata kiwacho ni nap kama but ineno kakirwakuri ni marwakruok mar okot jarapogi samo yue kama rwakore kama marwakruok mar Prince Inda rwakruok mar Emma Jalamu ere kaka temo to maintain this life wane gimoro wako bwana yier moko mag bwana wenyero wa bwana konwa kanyo. Ingeni before achak music mokongo nan gi gima timo mapidha nyaka sani basto music aduga donje ngamo demi adonje music koro makura duoge music sana ena ungo uda wendo ene momi ukura duga donje music basto samana chake by then na wacho ni chon nako gathum so right now kaka na duga donje ohangla nalaoga angla sana but naero ga mila ungo sana basa ungo is my very good friend. Maungo benti kunde mogoche aungo gocho kama demi abu done neno posters magaungo aungo is my friend by the way. Aungo gocho kata sani re odhi Mombasa 26th en giso Mombasa the place Bamburi en gisho Fopal kende en gisho naneno koloke mtu hapa jo Mombasa. Wale wa Mombasani tafadhali, unajua mi pia ni mkaaji wa Mwanza lakini huko pwani nimelelewa hapo Kumanyoko nimekaa sana, Matako madogo nimesomea hapo, matiti mweusi hapo Dunga Unuse. Sasa hapo ndo niko na nyumba hapo Dunga Unuse. Sasa watu wa pwani aungo waendako huko
Mwende na biriani, bringanya, bikini, Britannia, hizo mabi. Koro nyiso ni ivola ungo ura wendo sana. Sana kabisa. Yare chon. Kata ma chiege tocha. Nan fan ni sana. Koro bang kanyo nwadugo ng'iyo ga sana. Koro most of time nwa spend ga together. Yeah, nwa spend ga time together. Kata modhi Mombasa last year do ne wan kode. Mombasa. Eh. Sede Mombasa bang'eny kaudaki kareyo. Rwak ji gi Kiswahili kon gini aungo ura wendo ni show kanyo wacha ni Kiswahili. Kiswahili no totek. Kiswahili mama Mombasa natogoya noma. Ogoya noma. Kiswahili tek. Mombasa ni mabero ma jo Mombasa nitie gik moko moikore karedi. Iwinjo ne kidwa maembe iwinjo mane wan gi maembe tayari. Kidwa nyama iwinjo mane wan gi nyama tayari. Bwana Mombasa aduogo kono. Koro gisane. Isechopo kanye gi music in. Iwacho ni nitie tije mitimo mokinya wachonwa nikech wadhi kopi wadhi bedo maler ka in. Okay, music. Tije ni tichi korio mari chika. Okay. So une jo Godmans. Nyako mono kuna ni Godmans mena kadele mayudo ka God fuolo ye ko mo oi. Kare Godmans ni be masa moro nyalo fuolo. Godmans fuolo. Dagi kare idingi. But koro imbe inja Godmans. Godmans no to hata amba winja kakine ni winje no. Mana kaka anyisi ni forex ba winja. Atin kitiji ma matimo. Mami ya pesa. Donc ma odong wapuonjore ambe nyalo soya. Kaka mobet ni kidonje e gache. Iluonge ni engineer Juma the boy. Ido ka ken odhi nyiewre gi transistor, ken tie moro iluongo ni adapter, kia AC moro no dhi gine, chieng' moro en gi ada machine, like yudo ka en gi gik moko mopogore mono dhi fix. Koro imbe nyalo wacho nyalo yudo ka ng'ato promote kata nyalo promote ng'ato. Ato matiyo okinya promote abo kanya promote. Nyeni uso cocaine. BCI cocaine. Kasto ngeno chiegni gi airport. Aja utawala. Mage jo marego kiful. Okay. Kwa music wacho ni gisani music by the way kanya wacho ni music asedhi that much far. Kata aduong kata tin. Ingeni music ka bende ido ka jiema tambua hii. Yeah, jiema wacho ni this guy osechopo kuma kama. Kora to kanya wacho kuma sechope gi music. Mana maybe mana jiema nya wacho joma winja. Yeah, joma winja nyalo wacho ni nyalo comment wacho ni ng'ani osechopo kuma kama. Ok ni ng'ani luong nyingi mar sana. Okay, Prince Isaac osechopo kuma kama. Yeah. Ngeni ji watch and ji donjo e time mopogore. Idhi yudo ka ng'ato donjo kani setimo intro. Koro kiluongori ni ng'ani tembo dhi weyo ni Omari nene gi ng'at moro kanyo. So not unless iji introduce yourself. Kore ka biro miyo gini kare machi luongo ni Prince Isaac. Iwinja an kata kiwinjo ka wer asiko mane Omari Nash Parody Cartel mano nyinga nyaka kete kapok achogo ng'ato nyaka amba kunga chogra Parody Cartel. Koro we luongori ni ng'ani. Okay. Yeah. What's your name? Prince Isaac. Very nice. Ne ng'ani. Machieth manane. But anyway, ang'o momiyo ne donje ohangla iwe bongo? Pressure mane? Okay, so ingeni music naseweyo. Koro kaka nawera gi music chabati ingeni ne pod en gimoro ma pod nitiere. Iwinja ga ka pod nitiere. But bongo cha nadhi awera godo kabisa because there is a time YouTube na mokwongo na achwado ga nini nago ga beat mar ng'ato. But no dhi ochwada copyright ma YouTube na obedo nini no chwada strike ma YouTube na obedo dropped. Yeah. Koro mago be gik manodogo medo golo chunya e thum sana. Koro kana duga paro mano to ajawa be no dhi odonje wiya sana nikech namiele be sana. But koro vibe mara aungo cha ema nahero ga sana. Yeah. Koro aungo dugo miya chaka hero thum. Then there is a guy
ma bende ne wer but pok ogolo ga thum. Koro there is a day mane gine live TikTok to akia ni en gi mama ne moro US. Koro mama no winj story. Koro mama no onyise nang'o odhi e studio ang' ne ng'iew ne chai kiang'o gik moko bilago. Koro kako winjo to aba donje live cha to nyisa ni to there is a time mane wasedhi ga unge studio to ne wan gi boy no to ne nitie beat moro mana ungo keto ga to nwawer go to wawe. Koro boy chonyise ni boy modonjo ni bende wer maber koro wanyalo ga dhi kode wadhwa go kode kulago. Koro ing'eni kako wacho kamano no to awacho ni watimra nade wadhiyo maboloro live no to wacho ni ji rom e studio. Koro kamane kaka nwadhi magolo wenda mokwongo. No mama no oro Pes chai ato koro ing'eni no ing'eni ya ene manen jo ene manong'ere kode an akia mama to nong'iewnwa mama namba ma piny kani e mara amba golo ga thum maber ngama chul na studio bro mane manyeno sa wa mama koro an kechunu chul ne mo mama chiel anwe koro wacho wa mama mang'eny. Yeah. Ladies and gentlemen, allow me to take this juncture to address wamama ambao wako hapo nje na wako na kitu kidogo kwa mkono. Ngato kikitiki sauti ni marach. Ngato thinga na sauti ni kene wajani. Umari tindi mumama I'm sorry. Okay. Ntie kaka wiya wilo rega matin but ariwinjo kuduogo pio. Koro gini no jiwi. Yeah, koro kaka nwadhi e studio by the way no kang'ena nyawero wangla. Nikech na wero ga bongo no kang'ina nyawero. Koro kaka nwadhi kacha to odhi olosnwa mana beat an gi producer moro ni producer Chris Muziki by then emo golo thumbe na Chris ing'e Chris maber. Chris ogolo na thum mane Chris osegolo na ganya thum mano kore producer na. Koro ng'eni kaka ebe nwadhi kacha neno siep na before kata koro achak go thum. Koro kaka nwadhi kacha koro noelewa sana. Koro kaka wadhi to losonwa beat chap otimonwa gik moko chap to wachako loso thum. Makare mo mama mwaseyo gi jogi nitie kaka be nyalo keto motisha kumoro. Mama niseweto ing'eni ya no bed ni onge mo mama niseweto dine ing'e gima timore dine bed ni onge jama cha nikech ene manong'ere gi mama cha but basi ing'eni macha jama no ne yudo ka dhi mbele jama no ne nigi lwete nono ng'ama koro owuoyo kuome en ng'ama onyiewo chai dong chai to nanya wer ma nigi dhoga nono nanya ya ot kasemetho. Koro ni donjo kacha gi hopes mag yudo wa mama mang'eny. Nadonja ni wacho ni kama mar ng'ato emogolo na chai kare mo mama na koro gimomiyo nadok e go thum ing'eni by that time manwago ga bongo igo thum e gweng' kacha ji neno kigo thum iyudo ka nitie joma wacho ni ma to be milore kumobodhie gi gigi onge mbesre. Koro kaka nayudo opportunity to nawacho ni let me just do it maybe onyalo keta kumoro chieng' moro achiel ma be joma ne wuoyo ka be nyalo ng'e ni kare gik moko inyalo chako kitin kata jonyuol mane samoro tami ni kik itim gik moko bila goiko. Koro nyalo chopo at a point ma ko gineno ni kwani nyathini kare ne niga serious gi gigi kare nyalo tere kumoro. Koro ing'eni mano be nyalo motivate jomoko machalo parents mane neno kwa timo gigo e gweng' kucho chonde mondo mi chieng' moro ka nyithindgi bende nigi mopogore kata gi music maybe timo gimachielo mopogore gi music ginyalo support. Koro inyalo bedo tu asanini. Koro wanyalo wacho ni thum kata ungo mentani kabisa. To ng'ama wer ni mamit ana ungo na mawer na mamit an ing'eno kan kata fan marinda adir manyasai an kata kidhi e oda thumbe imagine kin fan mar marinda ing'e wanyisi gimoro achielo mari ineno i musica iboyudo ng'ama okubali ya moingo Prince Inda kendo en thuma mit ne moingo Prince Inda. Iyudo ng'ama pingo Inda bato hero thuma, iyudo ng'ama pingo Inda bato hero thuma ungo. Ano ka ping ng'ato ok an fan ne an fan mara ungo. Ang'o motimo marach? Ok ni ng'ato timo marach, iyudo ka ng'ato maybe ng'ato nyalo hero Prince Inda gi ng'ama en but ok ohero thume.
ineno ng'ato be nyalo hero thumi but itoko eri en thumi ne momiyo eri. No, is very true. There are some people more hate her seriously, but nyaka girawe ging'e ni jatelo wachang'o. LTN kanyo nyaka girawe to wachang'o. Nyiso ni gima timo to hero. But itoko eri. Koro mano gima timo. An Prince Inda ahere but okan fan ne. Ok ni thumbe ne to okan fan ne. Ma Prince Inda ko chok thumbe ne ten to ket kando to weni Evans Ochieng here serious. Inyalo wacho ni isi gimoro achiel. Inyalo wacho ni yero thumbe Inda seriously ka volume is 0. Ok kamano. Eno ero mana thumbe Inda kolor volume 10. Kujeni rembo to wajeni dokani volume ji koro ko winjre. Ineno ng'ato inyayudo ni Aungo is my mentor kuom music but kuom weche mag dak maybe aneno familia moro machielo ema mora gombo na dak kaka ng'ano dak. Mago be gik mantiere. Kawuono ko mi wawachni ma trophy. Iwacho nying jo Angla ma king makoro to telo nu kaka ine jo Angla to aketo trophy no kuome to aiko date titero ne trophy. Itero ne nga trophy kawuono. Angla. Get ready. Okay. Koro mano Angla, koro ingeni ya. Wani Angla. Maybe I don't know eloro gi gini kagimo kwingi mawacho. Wani Angla. Angla wan gi Prince Inda, wan gi Majalamo, wan gi Musa Jakadala, wan gi Jogote. Imiyo nga trophy. Thumigoyo donge. Let me just say it like this. Thumigoyo kendigoye wan nyaka gi jo TZ, jo Kenya. Wawa kel nyingini maber. But iyudo ka gigi yudo ki ng'ama imiyo mana i-support kata sani dang' wawach niya sani donge nitie aneno ka nitie gimoro ma iginene i-vote. Aneno ka BN Prince Inda gini ing'eni kacha idhi vote ne ma ng'ama idwaro. I-vote ne mana ng'ama mori ne midhi vote. Kata de keta Aungo kacha an adhi vote ne Aungo. Okay. We are getting gini ma short. Ballot iyudo Prince Inda, iyudo Majalamo, iyudo Musa Jakadala, wan gi Fredi Jakadongo, wan gi Elisha Tutu, Amiso Twango, wan gi Lizmo. Oh, sorry, Lizmo Gotham. Karo Gotham. No, nyinge akia kaka kubiro. Akia kaka nitie nyinge moko mapani ora gi iro. Okay. Ngai the kit. Gima wachi sewicho. Iseyudo ji ballot. Koro imbe dhi medo artist ni moke ballot go. Ing'eni ya abro vote ne Aungo nikech ang'eye. Aungo nigi talent. Bing ni poko show it ne ji oko ka mondo ng'eni en kode, but I know Aungo very well. En gi talent. Koro ka wacho kamano ing'ena Aungo ineno artist okanya wacho ni Prince Inda nigi talent because ing'eni Omari let me tell you this ano kang'e Prince Inda Aungo wanyadhi go ga studio to chung kama e mic to wer mathum onge kumondike onge kumotimo ang'o onge koro ing'eni ng'amo king'eyo nitie jomandiko thum Lengalenga kapok itieko. Prince Inda tisewacho ni kia. But kwalno ang'o ma wang'o ga ya Aungo machuno no dhi ywak ga studio wide misewuotho kode. Ang'o wang'o ga. Ing'eni ya let me clarify this. Iyudo ka ng'ato ka ng'ato nigi type mar thum en gi vibe ne gimoro bila no endo. Koro Aungo machabe mana vibe ne. Koro iyudo be jomohere mana gi mano. Ing'eni nitie jomohero feel thum. Aungo ing'eni thumbe ne gin thumbe mi feel. Koro ibiro ka ng'ama feel thum sana obro winjo Aungo.
ya thum wan gi gik mang'eny iyudo kwa dhi ge thum nitie ng'ama dhi miel aya nitie ng'ama listen to message ya koro kata sani kadang waket thum ka samoro in ibiro ma yuko wi miel batata to a listen ne gima thum wacho ya koro jogi aungo mostly gin joma listen ne thum to gi feel mtu ana feel ing'eni kata TikTok kacha chande ka keto thuma iyudo ka ji timo ga challenge yore mopogore opogore iyudo ka ng'ato timo challenge nikech words mane i thum nawinjo ka Elito to golo thum mar sani wedi kiai pesa nitie ng'ama timo challenge gi werno but ok mitne otimo atima nikech gima ng'ano wacho that message ma ng'ano bring message no eko makori nyalo kawo trophy miterni aungo ene mang'eye that deep and I know very well ni en gi talent en kata gi thumbe mabeyo by the way but ene moko dwa gologi en gi thumbe mabeyo seriously ok odwa golo akiano ken serious gi music gik matimore e music industry ka miwinjo ka in kaka ng'ama is uprising ok inya gombo mondo gi timre e band ni kata gitimre kata itimgi industry guy ban industry to timo gik mang'eny moko na mi feel ni an kan jathum masebedo maduong' ma to kanya tim mara Ay penje na tek manane tek e jo angla nyiso ni gigimori gik matimore industry gi kata ma ji wacho ni rich gigimori ing'eni ya industry ka be understand ji tek seriously cause ibro yudo ng'ato otimo gimoro for o cloud ibro samoro wacho gimoro wi ng'ato marach seriously in ibro take serious kata mi chak chwanyori gi ng'ani chako chukia ng'ato kumbe gin gima gi organize ji ariyo mondo gitim mondo gimed nini views koro ing'eni industry be understand tek seriously koro nyalo galo ni ng'ato timo gimoro chako chukia ne kumbe ene mong'e gimotimo ma imbi nyalo cloud pok aparo ga paro no lakini but ko biro to sawa ing'eni cloud bende biro ga gi yore mopogore opogore kaka upcoming artist ok ane tiende ng'ato cloud because samoro nyi biro maber then idonje cloud to kare ing'eni cloud ineno joma nigi brand gi iyudo ka ng'ato oseloso brand ne ma serious ma kata cloud ok nya duoke piny e yo mayot koro ing'eni wa joma chako kwa bukore wachako gi cloud iyudo ka ng'at manyoweri sana chako wacha ni nyathine osechako ujinga nya here lakini aneno ko ing'eni wito fans Papa T is calling himself to be the king of new school. New school gweun. Okidwa yie ni Papa T otelo nu. Papa T anachako kubali Papa T juzi. Papa T by the way thum maber seriously. Nimeanza kumkubali kogolo thum mar Zipora. Nainua mkono mama, kitamba cheupe, akienda ngoma marazi mama, akienda cheupe. Akubali thumeno kabisa. Iyo ngoma then gi nyardak. Thumbe go beyo. An no kan ga fan ne by the no ka winjega. Ang'o no miyo chunyi no korwa ke kochako? Dongeni thumen gimoro ma gima mitni miwinjo. Wang'eny gi thumbe bongo nitie hip hops iyudo ka ng'ato boera era hip hop ma en no angla ok owinji kore the same way manyalo hero jathum moro but ok aher jathum moro koro sani to ikubali ne sani awinje lakini kar king to kore ing'eni king bende luwore mana gi ng'ato kaka irank ng'ato iyudo ka ng'ato kubalie ng'at machielo be ok okubalie koro en mana king ne jok ma jogene dong kata odin king ba kiwuok oko kumiyido ka ng'ato king mohingi koro mano be en mana king nini neno ka ng'ato nie king ne king kumora mora idhi e gasi yudo king kanyo yudo kanyo abe sani kadok koda abe an king koro okay jiwuoye wach pete wach nyota wach loso
jomoko nyiewo mago gik moko exist, jomoko gin gi exist, jomoko an kayudo kaka an to loso otama nikech noselosa gi Jehova dala nyagingo lemo to jok ma deal godo industry kage be osemako belo mang'eny makadhe kocha to ginega. In what is your take? Anta ng'eni belo tiyo en mana ni agunda ok oyie belo kech ang'e kako losa ka an ng'eno losa yor chach nyiso ni ka adok ko ok ni okolosa gano losa mane momiyo jomose gwambore koda mang'eny thoga moko be rumo kaka moro nyocho bela masani idwa neno amiye wania no gima wacho ni serious don't ma camera yeah ma camera this is camera ng'ato janeno kogoyi tilinga liwacho ni ang'ana nya ntie kako losa mane momiyo ka dhawo ga ng'ato but anyalo go pere mang'eny. Kuro into what is your take gi loso sani ng'ato approach mokone ni okadone miya pesa we akunga limni ine kaka idhi chalo industry cast be pay back. An poka believe ga in gik moko bilago mano mokwongo because ajuo ga watch ka adier man Nyasaye adier man duk poka believe in such kind of things. Ji neno gini mang'eny rwakne diere no lawo kete diere duk Gongirwa krediri la Pero poka believe in gik moko bila. By the way, there is a guy on TikTok. He have been my friend from last year. To chiching ma but sita mention. Chiching madonje live neto nyisa ne ya. Okibit ko kipitia kumama mi pete. But I don't believe in science. Anan gusiepa ene TikTok. Oloso ji. Iluonge no chola daktari. Koro ana wacha ng'ama dwa no lose. Ano chola daktari mang'eyo. Doni anto poko losa. But ene TikTok iluonge no chola daktari. Aneno ko otimo gige lama chiel ariyo adek. To kimbe osiepe ne nyalo lose ne lose chiro. Kata ne ng'ato nyalo yude gide kama dhi kawo. Dungeni koro luore gi gimo mi donje music. Ano ka donje music mondo mi maybe akal ng'ato kata mondo mi ait ineno mari. Bwana hit be neno ga LTN hit bro chikro wacho no ma ok dwara. Odhi ok idwa hit. Mokwongo. No lepne gi teko ok idwa hit. Ita bro hit kata e morongo. Okadwa it like what I mean it okadwa chuno it yeah exactly that's what I mean like okadwa chuno makoro ni dwa miya pete mondika it kata monda dhi losa mondika it yeah Kinde mang'eny wacho ni otek e yoangla ka chamo kionge gi mumama in mumama ni poko chapi an moko ngana gi dhako Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. An gi dhako matin. Bwana jomoko ne ng'iyo jamani kaka wuoyi ma andasam bwana gisewe watch interview winjo minyani an mokwongo an gi dhako matin gisedhi Amedo matin nikech iwuoye wa mama dong'eni nya bedo gi dhako to in gi mama koro ata an gi matin but ng'ama dwa family moriere maber nyako matin but ng'ama dwa family ma stable maber mama awacho koso kawacho no kidwa family moriere to negi mathago bwana mag nindo kech gi nyuka
Mando nyako matin tilueri ng'amo gochono mano ng'a wewe nindo kanye ibiro po iwewa nade nyako matin family ma stable miwacho ni un kanye bi upika bi uwa maduoka mo mama koro ine me yer idwa chandori tirie family koso idwa bedo ma stable to family on nindo koro inirie yiero chandori gi family Ano Cassandra. okichandri Ano Cassandra. An gi dhako matin to kwa Sandra. Odak maber. kanye makora lokora episode waja ni in gi dhako matin to kusandru Wadak maber kendo gi kwe. but koro nitie emomiyo didhi e university de koro ielewa gini ka dhako achiel unyalo dago maber gi kwe dhako achiel mi mor do iparo kibet kodgi adek kech moro ka moro koro biro gi morne dong moro mogundho Hapana. kech achiel kende mi mor kimedo moro mor didi kimedo abich moro abich ini pani en mor machalo nade mano ing'eni chiedho ki smile dhako matin maduong' madiere wewe ne ng'ar jang'eyo ing'ama ni oko kanyo man gi dhako achiel tilando publicly ni mi mor ikia gimimis mede ariyo iwinje kaka mor mit adek koro mor negi abich auchiel koro iwinjo kuma Solomon ne winjo meanwhile koro sani isebedo a musician gin gik mage mabecho ma wanyalo wacho ni thum oseketo e ngimani E music. An mokwongo adonjo e music kaseng'e what music is gi kaka music kelo pesa, such kind of things. Koro ato gima music osekelo e ngimana malich onge mana maybe mana revenues. ma revenues in godo mar music ichamo nade kata wan LTN tinego by the way to revenues okane Mano YouTube. Mano YouTube. but koro ti kuonde moko Yeah. achiel Don't once umeregister music una collect. iregister kure ok emomiyo wadwaro upuonjowa kech ambaga music to ne Kigo parodi na okago strike ochwadi kende. kaming yoridore manade ni Anyaka temo upload ni video ka e my own YouTube channel to dhi chwada copyright kapok atimo lowest. register nango magi upcoming te winjo kakitimo we are band konwa ere kakitimo Donge once you are ready to be a musician nyaka ing'e okonego bed ni ing'e mana wer kende, nyaka ing'e ni music ni ichiemo kode nango. By the way, ji go music e yore mopogore opogore. Nitie ng'ama goye for fun, nitie ng'ama goye ni oyud pesa, gik moko bila go eko. Koro in kata nagoye, anto nokagoye ni adwaro pesa, but nyaka nang'e gimomiyo kuma ji yude pesa gi music ni endi. I was very interested in that. makata in makawuni ka video ni keto Donge giketa keta pesa. But kete YouTube ni toge gigo copyright. Sani. koro in make keto ka Akete YouTube, but after that atimo ne gimiluongo ni allowist. Nitie kaka kao link no. Link mara mar wer ma ochwado copyright no. Tatero kocha ta paste ta ami allowist. Kora yiene allow it mondo mi onini YouTube na. winjo kaka ji chamo pesa okanyo in podi kata winji ha han kata pisa ni mamodho tok dhi nyaka kunga ket link mar pigni e duonda kore ka lao donjo ne wa kore ka dhi koro kamane kaka ichamo thum i-register thum kise register thum to puonjwa kanyo matin tie kaka ambe olal lakini tie i-register thum kise register Register thum. By the way, aneno ka most of artists mang'eny ok register music gi.
kata kidwa ng'e ni ng'ato register music mare, ibro dhi e platform kata mar TikTok. Ineno sound ne matin mondusno. Ibro do kidhi malo kacha original sound. Tiyudo ka onge gimondiko. But ibro yudo ka an thumbe na te bro ndiko contain. Contain. Rieko gote poko di university. Bwana mako di university to rai. Mako di university kata mana suchi wabiro kao kata kamera ni edier. Kamera bro gone tete nyakia lao. Okay. Makuru revenue to choka mabaya. Yeah. The highest Mr. Choko and the highest Masayudo guys social media platforms ge nen selling alva apart. Okay. Sania nigi my first song nigi I think 4 months. Yeah. But 4 months gi asechoko pesa ma fine. Pesa roughly. No, yadwa makuru joge ni pesa ine thum chudo by the way. Guest na ilwari hawa. Oh. Roughly and thum chudo in nyisi sana thum chudo. Cheka rivi haneno kidwa cheko uhachura gi chiera haneno ka email odonjo ga cheka jekore mogi kaka winjo kanyo no endo pod wan ka ende gi iluongo ni Prince Isaac magi koro Gen Zs modonjo kama noma men kata kofuolo ni to ndike kaka bedo track tibak kacha to pesa gine jok ma wanda ni awa to atuoli maduonde de malichni to gino kchula tuoli angeni de atuoli cha duondi de koruntie kaka selose mako wacho ni acha tuoli cha wacho na ngocha what is he saying angeni machari koro kelo dawo manoma by the way kitu nilikuja ku notice hizi sounds mag TikTok yeki they really pay a lot of money they pay. Bana ni pesa mzuri sana if you register hiyo sound ngata matiyo gi sound no ichuli. Anza nitie kaka dwa register ikecha yudo ka demo ko wale industry kan kun ti ko register kada lemba ne ke paro ni manodaw tek man ko wudu man je ne mondo ikati mulle daw ti kaka ko adel gi ne mabe. It's okay. I register gi kambi ma. Yeah. Mane kambi ma register gon. Kurana timuga gige na kaenda ng'ato timna. But money chulo do. Huh? Yeah, you have to pay. You have to pay yearly subscription. Yeah. But benya chulo, but still inyalo distribute them, but okay register go. But distribute. Toki register. Nyakore mogi inyalo manyo Prince Isaac ngene Isaac no kode na nkecho nyingi jalemo kuringe kadwa wacho ne Prince Isaac no yine mawe ni tieki Isaac gajawa Prince Isaac nenga ma pok tomo chuli Mariana segolo tombio chiko mana to pok nyeo gari nenye ne kaka chalo gi tomo chiel no ne gima tomo chiel timo ne jam ne in tombio chika ngami pok garo lande na kigolo album mokwongo pop gari album mar ariyo lo Kitengela adek odd yo moka iduoge lenga nyakore moge to mana kitudori gi Prince Isaac namba ni public koso gedhe gi follow ando ngan gi dhako ukiwinjo nan gi dhako an namba na onge kumora mora man bwana ndigi mongo mamen na winjo kipenyo ngado ne okimadh kongo aja 7th day yeah kura penyo ngane ne ni namba ni ok public an gi dhako yani jok man gi mon nemni gi onge ingeni ya kare kendo ni tek no ineno age nani kata DM na yedo ka jingenye kuri ngeni sama jingenye koso ji seri kuri ngeni ya samithi ka mon auna imagine ya DM na mon ngenye
Ineno. Koro ineno the moment mikawo namba mi bukori kete bayo. My friend obokelo koko because ngeni dhako an dhako mulo simba. Kata sana we ni simot. En godo. Koro ngeni sama the moment makawo sima kete bayo chande. Namba kete bayo cha dhano dwa manyama moko ndika gik moko modhieri nono. Koro mago gik manyalo kelo koko. Then at the end of the day gima samoro joma diemigo dwa konyigo be onge malich. Ibo mamedo ni shida yote. An mi advice an namba na ni e public ka kendo tatema. Dongit namba ni e public maybe nekech samoro gimitimo. An sani pok achako timo bookings. Maba paro ni ka chieng' moro yawo band machako timo bookings anyalo namba band biro gi band. Mako kete bayo kacha samoro ng'ate miyudo kode. Band biro gi namba ne unu alo. Upani jokes. Sani pod namba onge nkech band onge. Band biro gi namba. Okay. Ija luo. Nokwane niko pange Luo Festival. Yawa. Oduoka kama yo. Hey. Okay, Luo Festival. Yes, and Marwa, it was Luo Festival. En girwa. But nok nyalo pangwa wate. Ti artist madongo mabende nwarita ita mondo pangi to kopangi. Ma imbigeni ti artist madongo kopogore ka ungu. Kotigen ti artist madongo. No, ngeni. Ingeni ya noka wacho ni Aungo is that big artist moingo ji. Na wacho mana ni namkubali sana like Element Amara. Makata kichiwo gimoro en manyalo miye. But oko min ni koro ene moduong sana koro moingo ji te. Yeah. Ngama duong to ni manatie no kidwa mawani. Dongeni ngama duong to ntie kalore gi kaka ji wacho, kaka gige ne dhi. Ya wacho tani ya. Yeah. Koro ji wacho ni en nga. Jomo okubali inda wacho ni en, jomo wacho ema bukubali ema wacho ni ema. Abe mana kaka stick ga Ungo nani. Alright, Nyakore Mugi, the main thing Mommy one kind, I just love this guy. This guy is a vibe, huh? Aero kaka wa vibe ko de kanyino endo. The main thing Mommy one ka. Oken mondi ne kakwa modho pi maler mo bedo treated, mo med oxygen. Ti kaka pi makanye. Lena ka ne jo mosomo koro we wuok jo mosomo. H gine chemical gine mar pi ena. H2O. Akia kata. Akia kata. Gik moko konyo en ga H2O HO2 e koro gino HO no konyo bedo double for two moro man piny kanyo no konyo bedo for gicha cha en oxygen ariyo gi hydrogen achiel koso hydrogen ariyo gi oxygen achiel nyaka engineer imbi kie gini koro bwana jogi onge kama bwana pare uru ni pi emanegi chemical formula mathinie mogik. Pare gigo konyo matine nyaka wiuruchi. Kare ngado ka sani koduoka e pythene, akiena ngoa protein, akiena ngoa polyethene. Gigo konyo. Adwani Emmanuel, your last word as an artist, and I'm pleading with these people. Diuru a YouTube mar Prince Isaac was subscribe uru sani ingi subscribers sadi. Alofa Beach mia berio giwie. 5,000. That is so good, huh? But what one we weigh about 50K, 100K, a million. It's very possible. Koro, I don't remember your last word as an artist. You could want it. Your last word, Chalona. Advice me Koro, makegi ni mbele. Makegi ni mbele. We'll wire boro kiki chapni. In market. Okay. Concentrate. Kora concentrate koni. Okay, to my fellow upcoming artists. Poka chopo kumoro manyal. Poka chopo winji. Winji. To my fellow upcoming artists, angeni poka chopo kumoro maybe manyalo miyo ngato advice. But what I can tell them is that
Sani wuoyo kodgi, what I can tell you. Okay, kura awuoyo kodgi direct. Kamera to ko Oh, so to my fellow upcoming artists, angeni pokachopo kumoro maybe manyalo miyo advice, but matin man godo ni maybe samoro nyalo chori kumoro. Samoro pokichopo kumachope. Koro music is good, wago music, but wago e yore moko mopogore nitie ng'ama goe for fun, nitie ng'ama goe mondo oyud pesa, but samoro maybe poking'eyo kaka gini nyalo kelo pesa. Music is not all about trending on TikTok, mano number one. There are so many good upcoming artists magolo music maji nyalo tulia godo, but koro kaka inyalo winjwa onge nikech parts moko mag trending e TikTok be onge ga godo. By the way, do you know that trend at TikTok is not bedo artist maduong'? Yeah, because king'iyo mostly gik ma trend e TikTok ok gin ga gik moko ma maana. Mano namba achiel. Gik mimiel e TikTok ok gin ga gik moko ma maana sana. Koro we have good music. To those who are watching right now, miwauru support as upcoming artists because wanema by the naamini sana sisi upcoming artists ndio tunatoa songs zenye ziko na maana sana. Kamane kaki woni artist madongo? No, okawach ne ng'ato marach, but that's the fact. Ni jo madongo gi onge gima maana magigolo. No, I'm not trying to say that, but that's the fact. Or you are not trying to say. But that's the fact. Upcoming artists nigi good music sana. Ase listen to kata upcoming artists moko. Iwinjo ka ng'ato oro message ma serious. Yeah, message ma serious. But koro kaka ng'ato nyalo chopo mondo mi owinj thume ema tek because waonge gi promoters number one. Then waonge gi those kind of songs manyalo trend e TikTok. Thumbe mago yuma. Yeah, manut adier. Manut adier king'iyo gik ma trend e TikTok gin ga gige oyuma. Kata an thuma moro nyocho trend e TikTok sana. Is not an gi thumbe man gi message moinge, but no dio trend. To kata gima nawero kanyo malich ne onge. Na wala ime trend sana. Ime trend. Sai YouTube iko na over 71,000 views 2 months. Okay, kuma trend niya. Apenjo love ni dwarango, apenjo era ni dwarango, apenjo love ni dwarango, manyocha winjo jomoko tho, ne weche era muwinjo ngi, manyocha winjo jomoko tho, ne weche era muwinjo ngi, wa baba donge ywago era, to kato jende ywago era, wa baba donge ywago era, to kato jende ywago era, wa mama bende ywago era. Ngene kiwinje gikora kene ani mawinja kene karegi homiyo tre kene kaka winje like ineno message mana keto ye kanyo is not that heavy kata yani en gimoro ma float tu but ime trend imeenda kwenda alafu part ne moro bentie ni nimpe nani moyo nani huyo nimpe nani moyo nani huyo koro Idoka, you are just repeating yourself. You take kumoruma trend ka 5 minutes. Kuri gini kiwacho gilotomia paro ni. Hiyo duka kumoro ni 1 million views e TikTok. Yeah. No, 5 minutes. Okay. So Koro good music, Idoka get trend sana. Good music. Ni wagine wawer walo, jo wawer to. So what we should do, like joma support wa. Gine magiduogi support wa nyake good music sumwagolo. Okonyiso ni nyaka wagol thum mimi mar TikTok mimi le TikTok mondeka gimi wa support. Yeah. Tie thumbe ma meet seriously. Sani vikibi matata nyogolo thum. Part ma trend ok meet na. Bana nyeno wero thum rumba ma meet seriously from
0 seconds to 5 minutes meet. But kumakuro duog trend 0 seconds to 5 minutes meet meet seriously koro kuma trend ok matope but kuma trend kuma miyo thum yudo views because otiyo gi word mar piresa ok pressure. Like koro music gima duga fwenyo is all about tugo gi wi fans. Yeah, koro fans ero kitugo gi wigi. Yeah. Kaka ano kawirga ni show. Ana gijo kawacho ni so. Ngado biro ko bega ni so for me. Yeah, koro mane gima duga yudo godo music. Okay. Yeah, but ato to gima wacho, I will just give a message. Yeah, message. Koro ngama yeah, ano kadwar thum mar walo mondo mi trend. Yeah. Handles Maggie from TikTok. Prince Isaac everywhere. Prince Isaac. Ine Twitter. Twitter not aonge. To my everywhere. Apani Twitter na maonge kende. Muro nginti. Yani Instagram. Matenda sani. But nyoche kono ba. But kura atiyo gitam mar everywhere kalore gi kuonde ma wasele thum. Dongene thum wasele TikTok, YouTube, Facebook. Yeah, mago ke kuonde ma ni thum nyalo chulie. But boom play ginigo eko. Prince Isaac everywhere, boom play, Spotify. Yeah. Mane nying me yuda godo. Erokamano. Nyakwar moge ne nyako mono okaw kinde ne oneno wa nyaka sane kapane ni wadhi chiwo namba. We are very sorry. Wacho ni en gi dhako and wan mineno wan gelege wane mapod wadong namba ni moja mana man piny kanyo no endo. Pod wamparo ni ka in Nairobi galora mare idwa yueyo mayom mokalo. Ibiro Landos Lounge and Cafe mabende yudore Bicenter en kuma bende kata kopone ati yudo ka ng'ato keto chiege marach tidwa treat ikelo kaendi. Ing'ama jaluo kichaki penyi ng'ama nyako ni in gi ng'ato treat maber en modhi amua kodok ni wan gi ng'ato koso nono. Eyuda yo mi treat ge madhi nyise ni en gi ng'ato kata en nono. Kuru in kel nyako Landos. Kaso kiki wuogi waiter. Ing'ama gentleman ma jaluo kiki wuogi waiter. Kise luo kendo nyako Landos weri gi waiter kabisa nyako wuogo. Kuri winyo mani I want hot dog donkey. Hot dog. Hot gimana mama hot. Okay. Ami thuolo imbe kange they yude timi hot penis. Otherwise wago erokamano ahinya. Wameduru support Prince Isaac and any other person. Mapori luongo ni Omari Nashu mari chieno jamone mbele. Mari Parody Cartel. Parody wagolo kanyo. Iluongo ne chake goya kendo. Tok mano kende. Wabiro marach. An aloso gudu kore kakoni an wiya tek. Kaka nonyola yudo ni wiok fwonyre. We. Kendo ng'ata mapinga ma ng'ama neno screen ni ter ne ng'ata mapinga kata imbe ke pinga te kao. Chieth guok. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest.